mar moro e gwenge ma Matungulu ochuno puonjo jonyuol kod jopuonjre wiritore kik ondiegi monjgi kalore kod monj mosebedo katimore ahinya ne jopuonjre. Skul mar Baraka Awali wacho ni gichako puonj ma kamano ahinya puonjo pogruok e wi guogi kod ondiegi kod gima winjo gitim ka giromo kodgi. Jonyuol e gwengego chuno mondo mar kowo kendgi kawo nyithindo e skul kalore ni ondiegi sik monjogi ahinya ka nyithindo go ni kendgi. Gimedo ni gisani gi yueyo matin kalore kod skul ma olor kata kamano gidwaro kony mochwere. There has been that perpetual anxiety among the children and the community members. So with the presence of the school, that is significantly mitigated. The danger of the hyenas is not there. Now we are working very closely with this community. Other than this commissioning, we work very closely with the community. It's supposed to teach the children about the lifestyle of hyenas. So when you teach the children the lifestyle of hyenas, what a hyena looks like, the children are able to identify hyenas. Atulali usiku. Umbwa ikiwika tunaamkanga, hata watoto wanajua kusema fisi zimekuja kwa sababu neighbor yetu amekuliwa mbuzi na amekuliwa mbuzi kama 3. Huyo ni neighbor pande na hapo juu kidogo kuna shosho mwingine mzee amekuliwa pia hii Disemba amekuliwa mbuzi kama 4. Na hiyo ni ushuhuda, ni kitu nimeshuhudia. Na kwetu zinapita ikifika saa 2. Fisi zimeanza kutoka ni kukimbizana na umbwa. Jodak e kaunti ma Nandi omisie mager mondo wedonjore